Kidero. Gladys Ngawa. Kidero. Nia maber Gladys Ngawa. Kidero. Gladys Ngawa. Kidero. Mama nyawasuna doge kabisa. Kidero. Gladys wanga wote. Kidero. Kidero. Hani uwachi gimomiyo watero. Kidero. Ene miyo mochungira ila mole. Kidero. Ene miyo mabra. Kidero. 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 Ndungaka. Gudi gudi. Gudi gudi. Gudi gudi. Agudi. Agudo. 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 Watero miyo. Manigi certificate mar OD. En machunga chakre malo nyaka ng'o. Chakre malo nyaka ng'o. Jodala wakudagi. Tobe okachunu. Hata wacho gimara ilong'isa. Imonda wachno. Ng'eyo ni kura en mari. Inigi haki e kuchi. Kwa hivyo anawuoya kodi.